Aya, mapano ikanyangena ngodo gomundo ranga ne kama chelo mirango credibility of parliament angena ngwa yude mbele ka to benya kura mogijo ngwatu reka achiel koda jaod bura mano ma Suna West mabino sedo jistuo karaka omoso kinyi makawuono mar mondo bine warange waneka kwa sudo to emo miwa paro e weche mag mibadhi kata soya mantiere od bura Mheshimiwa Peter Masaro ya orekinu machiegi ayawre nya Cleopa mokwongo adwa moso nyikwara Mogajwang ni oyawre uru kendo ng'ato mul tich kama no tie kwa setieko twakne nikech luchi ema pidhi adwa wacho ni Kenya dhi chako bedo kama ber ka jo Kenya te nyalo wacho ni golo asoya rach mano Kenya dhi bedo kama ber omiyo an apuoyo ahinya gima rais nyowacho ka nitiere jomoko matin e parliament makawo pesa gi nyingwa tok kill e joma manyien jotelo mag parliament dhi retreat wadwaro ni nyaka oluong nyaka jokombe mag welfare gi mondo wang'egi kech wakiagi nyimbi kiagi amba kiagi e komiti ma intiere ase thagora monde bura kare ji to yudo ga pesa omiana dwa ni jakom adwa kwayo speaker gi leader mar minority gi mar majority gi luongonwa jokombe mag welfare gi masara gi pe mondo watimre nade wang'egi ni gin ng'a mondo mi pesa mane gikawo gi adhi akawo mara kuom gi mondo aduok ne sirikal kasa oleo rais nowacho ni idhi makgi jok manyicha kawo pesa ng'e ni gima rais nowacho cha ber kabisa ong'e gigi maka en masara to ng'eyo ni masara nokawo pesa welfare kendo wabiro kwayo president ni ka speaker okoluongo jokombe welfare gi to en moluong gi State House to makgi kamano bas jofwambo umbu golnwa picha jomomaki State House jo welfare gi mondo mi kata kotwegi to wadwa kawo mtoke moro mano chung e parliament wauso recover go pesa mano pesa welfare Jalas adawe ni kata wan first time gemo wakia jogi imbi kiagi jatelo an asamoan ka maonge siling maka siling kare chiedho to chakre kawuono abro ng'iye lakini gima nakwayo jo Kenya adira mantiere gimiluongo ni asoya ni mono wadongore jo pesa ma wadhi waole pinje maoko ma wachulo gi interest debed ni wanyalo kawo pesa ma wachoko at a given point ja ker ma osedhi dala Uhuru Kenyatta nowacho ni wawito bilion 2 pile ka pile e corruption manyiso ni e dwe wawito bilion 60 kigo gi dweche 12 nyiso ni wawito bilion 700 gi wiye almost a trillion to pesa development ma Kenya ka and that figure go pesa ma wachulo gopi to gi jomo retire to gi interest and almost trillion achiel gi 0.3 ka pesa ma corruption dhini nyalo lor dho udi te nyiso ni pesa ma nyalo dong mar dongruok nyalo bedo mang'eny